Nyakora Ramogi kamora moro maintiere na singo ni wadhi bedo gi twak mara odhiambo makawuono mulo weche motenore hie kod higni 6 mar jakom mar IEBC Wafula Chebukati odiochieng' makiny ogoriti kendo loko twang'ne ne apisi manitiere Anniversary Towers bure Nairobi. Kaen owuon owacho ni otieko ka wiye kendo goke ni malo. Nyiso ne ochamo nyadhi ni otiyo maler ne oganda jo Kenya kendo chopo dwaro mar oganda jo Kenya kaka ne osingore kochamo muma e kinde mano chamo muma mar apisi tarik 18 dwe mar 1 2017. Dweche 7 kende to oganda jo Kenya ne dhi e yiero ma bende ne owit oko kod doho mamalo mogik kata Supreme Court e bwo ogai mar doho e kinde no Justice David Maraga. Owacho ni magi nokonego chunye kendo higa mar 2022 ne ochung' motegno mar neno ni oganda jo Kenya oyudo adieri margi kotende kod ombulu mane gigoyo chieng'no. Wan kago Okil Kamaloka Dr. Eric Komolo machiegni e studio mar Ramogi TV kendo Happy New Year nikech pok wanenore higa ni inyiswa ni to ilal kanye koso nyocha podi nono weche mag Chebukati wuok e apisi bang' higni 6 machiegni. Ero kawano Georgia sebedo kalal matin ndalo moko be chanoko matin. Lakini kura seduogo and aduogo sama ber nikech ok ne an ka mogik ndalo Chebukati taduogo kakoro Chebukati wuok. Koro apana duogo at the right time mondo wang'e ane to Chebukati ne oti adieri. Obviously Chebukati en dhano nitie kuonde moko osebe. Ageno ne nyakora Ramogi bende negi opinion gi nitiere maparo notiyo maber, nitiere bende maparo nitiere kuonde moko mondo ng'ikne matin. Chutho to eto wuon to odhi pakore. Koro an report aseneno. And asesomo mano wuon to biga e daka debate kodi kaeni. Nikech eto nyako pakre onge gik ma owacho mang'eny magitimo marach. King'iyo yiero mono timore higni 2017 gi 2022. Yes. To kidwa bedo ng'at ma objective king'iyo Chebukati ting'iyo ne bende nitie gima notimo maber 2022 mane ok otimo 2017 gin gi team neno. Bende commission oweyo ka bende oriwore kata commission opogore. King'iyo mago te tibiro fwenyo ni samoro commission oweyo kopogore. Samo wuoye kod ni deputy deputy director mar IEBC jatend IEBC chande Majano set Majane deputy ne pontie suspension no riembe ni no ka side luongo ni jatatije mar IEBC jatatije secretariat. Koro secretariat osamoro koriwore kaka waparo kata ko wacho ni no wuon to ne gi yawo branches kuonde te counties 47. Samo wuoye ni IEBC ok kata commissioner kana achiel. Onego bedi ni ka gitiyo motegno kaka team and mano be gima ne watemo wacho Supreme Court. Onego bedi ni tiere transition arrangement jok mane mancho resign ang'wen kamilo onchera rafoka kata kana gikoso nikech mano te wene tribunal to ne wang'eyo ni at least ne wang'eyo ni Chebukati ne dhi wuok tarik 17 gi team ne. Koro ichako penjore to kay kata ka ne igologi no chuno nyaka golgi immediately koso wawe transition arrangement nikech tribunal te nyabedo form for the next month. Koro gimi penjore sare ni ka nitie by election sana ka mbuge kata senator kata joma chal kamago nyasao motikene yiero nyaka te kata ng'ato resign ingene yiero nyaka tim within ndalo 9 ng'ama dhi timo yiero. Secretary benya timo yiero ka oge commissioner ng'ama dhi gazette chieng' yiero ka speaker se declare vacancy. Koro kipacha to weyo IEBC kopogore. Lakini mano ko ulo ni okotiyo maber kuonde moko. Gin kuonde mage miwacho ni